Oyawore nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich abich tarik 30 dwe mar apar higa mar 2020. Makeloni chenro ni kaka pile en an Chris Owino kendo akwayi ni wabed nyaka giko. An kod oboke ariyo, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro marwa wach e oboke mar The Standard en ni Raila goes for IEBC. Raila goes for IEBC. Ogai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga nyoro kwedo kendo seyo mokalo duol mochung'ne bago yiero e pacho kae mano IEBC kuom wach mane giwacho ni ombulu mar paro michano bago e pacho kae dhi muonyo omenda maromo bilion 14. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro kwedo mokalo wach makamano kane owacho ni manyiso mana mibadhi motimonewa e duol mar IEBC kendo ne owacho ni duol makamo bed ni itero pacho motelo ne kata yiero mabiro kaachiel kod ombulu mar paro michano bago higa manyien. Raila ne owacho ni ombulu mar paro kata referendum nyalo kawo omenda moko hewo bilion 2 kende to ok omenda maromo bilion 14 kaka ne owachi kod CEO mar duol mochung'ne bago yiero e pacho kae Hussein Marjan. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Raila goes for IEBC. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro kwedo mokalo kendo seyo duol mar IEBC kuom lieko ni referendum nyalo dhi muonyo omenda maromo bilion 14. Raila ne owacho ni referendum kata ombulu mar paro nyalo mana tiyo gi omenda maromo bilion 2 kende kendo ne owacho ni ma en ranyisi moromo ni onego ter pacho commissioners duto mag IEBC motelo kata na referendum owuon. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo, doho mamalo odiochieng' manyoro nyoro wito oko bills maromo 24 mane okal kod od bura maduong' ma pacho kae, mano mane giwacho ni ne okal e ataro mar chike ma pacho kae. Odiochieng' manyoro doho ne owito oko bills maromo 24 mane okal kod od bura maduong' ma pacho kae kane giwacho ni bills makamago ne okal ataro mar chike ma pacho kae. Mabiro bang' ka senators ne odhi e doho mar wacho kendo donjo ne od bura ma pacho kae kuom kadho chike kata bills moko ma ok otudogi kendo ok owinjo pachgi. Moko kuom chike 24 kata bills 24 mane High Court kata doho mamalo owito oko gin kaachiel kod Finance Act mane okadh kod od bura maduong' ma pacho kae, National Cohesion and Integration Commission Amendment Act, Supplementary Appropriation Act kaachiel kod the Building Surveyors Act e kind mamoko. Magi moko kuom chike kata bills 24 mane doho mamalo owito oko, chike mane okadh kod od bura maduong' ma pacho kae. Doho nowacho ni bills gi ne okadh ataro kod chike ma pacho kae. It oboke mar adek, duond od bura ma ODM ne owito oko chenro mar thicho gavana ma Migori Zachary Okoth Obado. Duond od bura ma ODM ne owito oko paro mane gin go mar thicho oko gavana ma Migori Zachary Okoth Obado, mabiro bang' lalruok mane osebedo katimore e kind Zachary Okoth Obado kaachiel kod duond od bura ma ODM. Kama odiochieng' manyoro ne giwito oko paro mane gin go mar thicho oko Zachary Okoth Obado kaluwore kod weche mag mibadhi manitudego e kinde mokadho. It oboke mar ang'wen, jood bura ne oketo tesre moko kuom jogo mane ondiko ripot mar BBI mane giwacho ne oketo ker Uhuru Kenyatta kaka referees magi. Referee mano en ng'at ma seche ma odhi dwaro tich to inyalo kawo pache ewi suitability kata lony ma en go ewi kom kata lemo modwaro e pacho kae. It oboke mar auchiel, jatend migawo mochung'ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha ne owacho ni ok bi chwal nyime penj maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE e pacho kae. Jatend migawo mochung'ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha ne owacho ni
piny owacho onge kod chano mar loro skunde kaachiel kod chwalo penj maduong' nyime, mano penj mar KCPE kaachiel kod KCSE. Magoha ne owacho ni jopuonjre biro dhi nyime, mago jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 biro dhi nyime kod somo, kata odoko ni tuo mar COVID-19 kwan ne idho odiochieng' kodiochieng' e pacho kae. Magoha bende nowacho ni penj mar KCPE kaachiel kod KCSE ibiro tim dwe mar adek higa manyien, kaka ne piny owacho oselando e kinde machien, kendo onge lokruok moro amora e wi penj makamano. Mano ni ito oboke mar 6. Ito oboke mar 7, gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne okwayo jodak mawuok e gwenge ma Kakamega County mondo obed akicha kaluwore kod landruok mar tuo mar COVID-19 bang' ka tuo mar COVID-19 nyoro nego achiel kuom jotich mag piny owacho mag kaunti ma Kakamega odiochieng' manyoro, mabiro bang' ka County Chief of Staff ma Kakamega mano mosenindo Robert Sumbi ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro kaluwore kod tuo mar COVID-19. Kendo mano omiyo gavana Oparanya ne okwayo jodak mawuok e kaunti ma Kakamega mondo luwre kod chike mag gayo landruok mar tuo mar COVID-19 ma oket kod migawo mar thieth. Mano ito oboke mar 7. Ito oboke mar 8, ogai ma duond od bura ma ODM Raila Odinga nyoro kwedo kendo seyo mokalo duol mochung' ne bago yiero e pacho kae mano IEBC kuom mano mane giwacho ni referendum kata ombulu mar paro dhi muonyo omenda maromo bilion 14. Raila ne owacho ni ombulu mar paro nyalo mana kawo omenda maromo bilion 2 to ok bilion 14 kaka ne owachi kod CEO mar duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC Hussein Marjan. Raila ne owacho ni en ranyisi moromo mar mondo oriemb commissioners duto kaachiel kod Wafula Chebukati kendo tergi pacho motelo ne kata referendum ma gichano bago e pacho kae. Ito oboke mar 11, piny libamba ma Tanzania nyoro odhi nyime kod yiero kata nyoro tieko yiero maggi, kama ker masani John Pombe Magufuli ni kod geno mar dhi bedo jaloch e yiero makamano. Piny libamba mar Tanzania ne otieko yiero margi, kama ker ma Tanzania masani mano John Pombe Magufuli ni kod geno ni odhi bedo jaloch e yiero makamano, kata yiero ma jolony wacho ni nyoro obet kod lweny kaachiel kod tungni mopogore opogore e pinyno. Ito oboke mar 12, migawo mar rowere mano National Youth Service dhi puonjo joriemb apiko e pacho kae. Migawo mar National Youth Service sani koro dhi puonjo rowere madwaro riembo apiko e pacho kae kaka achiel kuom yo mar kelo discipline e weche mag wuoth e pacho kae. Jorowere go idhi puonjo kata joriemb apiko biro chulo omenda maromo shillings 750 bang' tiegruok, to idhi migi certificate kata oboke moyiedhi kowuok kuom migawo mar National Youth Service ma sani koro piny owacho omiyo teko mar tiego joriemb apiko e pacho kae. Koro joriemb apiko duto ma pacho kae ibiro tiego kod duol mar National Youth Service, kama bang'e tibiro migi oboke moyiedhi kata certificate bang' tieko tiegruok margi. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche moko e counties bende ni ito oboke ni oboke mambalang' mar Dosa mano mar The Pulse inyalo nyiewo kin rawera kiti ng'ano mohero weche mag dusruok, weche mag ngolo jothumbe ma pacho kae kaachiel kod pinje maoko. Inyalo nyiewo oboke mar The Standard kendo isomo oboke mambalang' mar Dosa kata Pulse Magazine manie oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama jatugo mar Manchester United MBE Marcus Rashford iwacho ni sani koro liet ka pas e tukego mag UEFA Champions League bang' loyo gonde 3 kata hat-trick odiochieng' manyoro e kinde mane Manchester United ochwado RB Leipzig gonde 5 kuom dhi puonjri adhula.
nyaka sani Marcus Rashford mar Manchester United emoseloyo gonde mathoth e tuke mag UEFA Champions League ka nyaka sani oseloyo gonde 4 bang' tugo tuke 2. Jatugo maluwe en iluongo ni Duvan Zapata mar Atalanta ma bende oseloyo gonde 3 kuom tuke 2. Mano e wach mane tok oboke mar The Standard, kama Marcus Rashford mar Manchester United sani koro liet kapas. Ito oboke mar 43 bende jatugo mar huma machon mar adhula mano Amanda Maradona nodhi isolation bang' gamo tuo mar COVID-19 e kinde ma nyoro orwako higni 60. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni Ruto men left out of key BBI report. Ruto men left out of key BBI meeting. Ruto men left out of key BBI meeting. Jood bura motenore kod jalup Ker William Ruto ok oluonge romo moyiedhi madhi twak ewi report mar BBI, romo madhi timre chieng' Jumapil e gwenge ma Naivasha. Romo ma kama oluong kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Koro jotend joute bura motenore kod jalup Ker William Ruto ne ok oluong e romo ma kamano madhi twak ewi report mar BBI e gwenge ma Naivasha, romo ma idhi telonie kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Mano e thor mar wach e oboke mar The Star. Josiasa motenore kod jalup Ker William Ruto ok oluongi e romo moyiedhi madhi twak ewi report mar BBI, romo madhi timore Naivasha e giko jumani, kama idhi telonie kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ito oboke mar 2, Major General Badi mar Nairobi Metropolitan Service owacho ni obiro timo lokruok e kaunti ma Nairobi ma onge ng'ata ng'ata madhi geng'e e kelo lokruok e kaunti ma Nairobi. Ito oboke mar 3, jaod bura machon mosenindo Opiyo Gama Pinto ne ong'ielo rengo piny Canada. Ito oboke mar 4, josiasa motenore kod jalup Ker William Ruto ok oluongi e romo mar BBI madhi timore Naivasha e giko jumani, romo ma idhi telone kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ito oboke mar 5, ogai ma ODM Raila Odinga okwedo mokalo duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC kuom wacho ni referendum dhi muonyo omenda maromo bilion 14. Ito oboke mar 7, jood bura dwaro ni otim nonro ewi pawe tuke maromo 7 mane piny owacho mar Jubilee owacho ni gidhi gero e pacho kae. Jood bura dwaro ni otim nonro malong'o ewi chal mar stadium kata paw tuke 7 mane piny owacho mar Jubilee osingo mar gero e pacho kae. Ito oboke mar 8, jatend migawo mochung'ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha owacho ni piny owacho onge kod paro mar duoko e pacho jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 e pacho, kata odoko ni tuo mar COVID-19 dhi nyime kod idho malo e pacho kae. Magoha bende ne olero ni penj mar KCPE kaachiel kod KCSE ibiro timo dwe mar 3 higa manyien ma onge lokruok moro amora. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.